sani otimore nade, ogoyo piny. E weche ma kamago ok wanyal wacho ni en ng'at mosekonyo piny. Kirango weche mag economy ma okil otayo ni cha. Ker William Samoei Ruto nochako ni en odwaro miyo ji pesa mag ahola e yore midendo ni hustler fund, mondo ger vijana ginyalo ga hole 100, 200, 3, 5 gius go njugu e kor Nairobi ka mondo giyud go iluongo ni employment. Oyo mpango no nodhi botimre nade, omodho pi ma ok wanyalo wacho ni kata kwa audit hustler fund ni bede nitiere rawera moro achiel kata ariyo manokawo ahola no mapod dhi mbele goyo ohala e weche manyalo konyo ang'ono manyalo konye e weche mag chulo ang'ono gik gimoro amora mag konyruok kaka weche mag ang'ono mag dak. Kirango